Manyalo romo ringre aboro osegol e bugo moro manitiere kar dak ma Kware e kaunti ma Nairobi kaluoro pod nitie ni mamoko nitie iye kanyo to pok oyudi. Ringrego ne gin mag joma ni mine kendo ne otwegi e ogunia. Eric Owenga lero matut. E wango nyango mar tich abichni, ringre ma bende osetop kendo moko kuomgi ne ochadhi marach ni igolo e bugo moro e tok moro, kendo ni inyalo paro ni mago ne gin gunde ma oting'o mwandu kata chuodho. To ne gin ringre mag oganda. Ringregi ne ofweny e bugoni, bugo ma bende osebedi ka iwite takataka e alwora ma Kware e kar dak ma Pipeline. Alafu kuna mwili moja imetolewa bado inamwaga damu, so inamaanisha this is fresh. Hii ni mtu ameuawa not long ago ama kitambo sana hivyo. Duto ringre mane ogol ne gin auchiel kapod nitie ogunde mapodi odong' mapok ogol kendo iparo ni gin kod ringre ji mamoko. To ere kaka ne ofweny ni ringre oganda obol kae? Moses Baraka ne ochiwo pache kama. Sister ya mwenye alipotea. Sasa akuja akatuambia kuna dada yake alipotea. Sasa akatuambia aliweza kuonyesha kwa ndoto dada yake ako wapi? Ako hapa kwa hii shimo. Tukamwambia, "Madamu, uko sure na kitu unaongea?" Tuambia yako sure. Tukakuja naye mpaka hadi kwa shimo. Kuja naye hadi kwa shimo, tukaona gunia. Akatuambia anaonyesha gunia kwa ndoto. Akasema tuangalie hiyo gunia, tukatafuta mmoja wetu, tukamfunga makamba na chupa, akateremka chini tuconfirm kama ni mtu ama ni nguruwe. Kumbe mmoja wetu kumbe kuteremka akapata ni mtu. Niko na miaka mingi zaidi hapa tangu wakati ya Imashibu na hatujawahi kuona kitu kama hii. Hizi vitu kwa nini hatukuwa tumeziona kabla maandamano ya vijana? So vijana wetu wameshauawa na kuna shimo ambayo imefunikwa na magugu. Hiyo shimo inaonekana kuna watu ndani, sababu kama hii shimo hapa wanaweza leta kwa hizi takataka, ile shimo unaweza ona kama kuna magugu juu, lakini ni shimo iko na zaidi ya 250 meters deep. We are very, very concerned and we are calling on the authorities to immediately take action. Clearly, security is a big problem, a very, very big problem, particularly here in Mukuru and in the country in general. We want to see action taken with immediate effect. Thoth ringre mane oyud kae ne en kod adhonde buora mag ojalo kendo moko kuomgi pod ne nitie gi remo. Jatend obila e kaunti ma Nairobi, Adamson Bungei, lero ni nonro osechakore e wi gima ne dikel nek ma kamago kendo ringre iwito e bugo. And we have confirmed that majority of those bodies belonged to female persons. A good number of them are dismembered and some are even decomposing. And you also have a body that was still oozing of blood, meaning that it was, the fatality happened fairly recently. And from what we've been told by the locals here is that the police have already identified other sacks that possibly might be having bodies. So we're expecting them to come back for more. Zote zilikuwa zimefungwa kwa hizo manylon na ni picha ambayo inatumausha sana, na wamesema wanarudi vile umeona kwamba tunabaini kwamba zile bado ziko pale karibu maiti, zile karatasi ziliko pale, tuna uhakika kwamba pia hizo ni maiti. Chenro mar manyo ringre e alwora ma Kware kae ma bende chiegni kod stesend obila ma Kware nong'u kuom thuolo malach tok rowere moko muocho tulo ka gidwaro ng'eyo gima ne okelo tho mar ogandago. Ringre gi podi ok oyangi kendo notergi kendo okan gi kar kano ringre ji ma City Buore ka. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano, Eric Owenga. Riwruok mar